Jokanyo mag NAT ma obago romo margi Kisumu sundo piny owacho mondo mi oket dwaro mar jopuonj nyime ewi chudo mar osara kendo rango kaka iloko jopuonj kowuok e skul achiel kadhi e machielo. Awinje lerno koya kum Millicent Adhiambo. Ywak mar jopuonj pod en wach osara, meto mar osara gi atamalo 60. Wach makamano ne jotelo gogolo ermo margi mar 62 mathor wach mare en tich kod ratiro. Kweth mar NAT otelnegi gi jagoro maduong' Oyuu. We as Kenya National Union of Teachers shall sit with Teachers Service Commission, and we have made a proposal of a 60% pay rise for teachers across the board. Kopogore gi mano, Oyuu ne otielo wach ni eromono madhi bedo kuom ndalo 2 gidhi twak ewi okang' makare monego olu kapok japuonj owil kata med ngas elemo moramora. Delocalization, deployment and transfer of teachers, which has affected families, and the family units are never together as before. We shall discuss that because most of our members and our teachers at large have really been affected. Most of these policies, I want to say, are dictatorial in nature and were done without proper consultation with the stakeholders. It is coming out that are no longer tenable to our teachers. Ewi mano, Oyuu no medoni dongruok mar jopuonj bende osethir ka thothne jotend skunde kod jotelo mamoko e sekta no ema imiyo pek e yor dongruok. You know too well, much as I do, that the last CBA 2017-2021 had a lot of emphasis on our heads and deputies, administrators. But this time around, we are getting up to have all of us considered as teachers in this republic. To look at this thing once more, when we don't have enough for our teachers even to maintain themselves, how do we go ahead, deep in our pockets again, to cough out another 6,000 to pay for our own induction as said? This should be seen by Teachers Service Commission to be their role. And I think they actually gave a proposal when it became so hot so that Parliament can approve the 4.5 billion that the TSC proposed to actually cater for TPD. Magi biro eseche mabende kalenda mar somo ogen mar doke wange higa manyien dwe mar 1 bang' ng'ukruok mane obedo kokalo kuom donjo mar midhusi mar corona pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kowuok e mago mag somo nyakwara Ramogi